mwa mwatimre nadi gino eno rach to kata nyithiwa mabiro pod biro wuoyi kata gi kalchik no eno sani ngenya ka wange ni koth no chakora mnago wakanya kaka piny nikech kata mnakinjo kaka jotelo ariyo bende loso kinjo kata kaka jatend piny mano maduonga mano William Ruto bende wacho kanyo kwa chiko neno ni paro mar chik mano mar omenda bro kadho gi thuon ma nyaki neno kata mnakose jod bura mapono no bi kadho paro mar chik makamano Rigathi Gachagua bende wacho ni bende ero sero kata mna oyie kod paro mar chik makama mano mageto loko mano kaka chik marango nyiepo e pacho kaindi itimo wanya kata mna biro kata mna kwa penjere ni kara Kenya chomo kani Sharon ase kuni kachako ni Kenya chomo kamarachi ing'injo kwa wacho ni Kenya is a democratic state ing'eni mano dhok mwa wacha kaka wawache no to king'iyo gimwa wacho no to kod gima nie e dhog jotelo monego ng'isi ni Kenya is a democratic state gin gik mokare mopogore. Democratic state wacho ni ni Kenya en piny mi bedo itelo kod chike ema umiduong to kama chike umiduong ni nitie gima kisungu luongo ni constitutionalism en ni the rule of law nyaka jopiny nyaka ng'i gimiluongo ni separation of power nyaka ng'i gimiluongo ni democracy nyaka ng'i gimiluongo ni human rights issues nyaka ng'i koro gigi duto kong'i te koro yakwa luongo gimiluongo ni demokrasia to kama jatend piny chung to wacho no wadwa ng'iyo ane ng'at mogo kura kod kamigoe makwedo matiende ni temo ga wacho ni wan gimiluongo ni separation of powers ja en onge ni mar ka wang'iyo kaka the structure mar government en wan kod 3 arms wan kod judiciary executive legislature arms gi adek giendi moro ka moro ni kod powers mare mang'iyo nyawadgi matiende ni executive okonego bed ni koro influence the issues mani legislature statement mar president ngiso ni obiro lwete ni timuru mana kaka wache outcome mora makoro dhiwo ki legislature en outcome ma is a for thought ni koro wane ma wadware ok en mar jo parliament ok en mar jo piny en mar executive kanyo e kama kelo nwa shida nikech wang'eyo ni onge teko ma parliament nigo teko ni en mana e katiba kaka wawache e katiba to tich won nonego be ni tiyo to onge nikech ka de obede to president okayo nego be ni iwe kila ng'ato timo gima dwaro mane miyo kata king'iyo gazet makawuono to Kalonzo mheshimiwa Kalonzo wacho ni onge haja kata mar dhi e court woguru sani nikech enang'o oseng'iyo boneno ni kata kwa dhi e court kucho kata ka ngodhi nikech kata wan jo civil society watemo paro to kopon gini dang chup ni koro ochom kode e parliament mokadho ma president okete lwete dongo ochom kode e court to kwadwa chome kode e court mane samoro court en court mosebedo ndinge ni ng'ato ka Kalonzo mheshimiwa Kalonzo in his caliber ko wacho statement makama okunga mfuo koro mane mwa wacho ni onego chupa state ma wang'iyo the rule of law ni kanye separation of power ni kanye to wan kaka jo civil society organization mane momiyo wachung to wacho na pana jo Kenya onego bed ni